Odongo mera ni kare jamwandu ni. Odongo nyamoko. Koro chenro nitie malach. Wabro tudre gi jowa mondo wawinjgie, mondo wamigi nafas gi bende, mondo gine. To mar ariyo ang'eni kapok wene jowetena yiena mondo achiwe puoch gi pak ne the Duke of Rarieda. Sani luongo ni Dr. Joseph Onditi Ageyo. Jo Ageyo en achiel kuom jogo mane wachako godo chenro. Yes. Mana kapod wan nyaka londo kacha. Kakoro kendo miyo wan nafas wabiro TV ka. Bende ubiro wariwre kode kapok koro nyo ng'ado ndara. Odok e chuny boma ni koni. Odwa bor na ahinya gi gik matimore town. Koro en puoch makende ne laktar. Jo Ageyo nyo puodhe kaka laktar mar weche mag media wagi. Koro sani en gi lony mararie. Ma sani koro nego bedo nani wadhi kagimwamo kone to wamanye wagone simu. To medowa ng'ado rieko. En puoch mathoth kabisa. Jo Ageyo ni aseng'e higni mang'eny. Apani makwongo winje naja secondary school. Nwasomo gi watne moro to kawachako journalism club marwa Maramba secondary school. To wachonwa ni nitie watne moro matie media chieng' moro nokelnwa mondo puonjwa kaka gik media dhi. Mano napani higa mar kok 98 to 99. Emane awinje mokwongo. Koro nas bedo ka Jo Ageyo ni en nga. Keching'e ni ndalo cha bende TV nok ne mang'eny ahinya. To kata ka ni nene to ne KBC. Koro en TV Citizen girigide pod ji ok ne mang'eny. Koro kanye mana chako weche mag Jo Ageyo. Ma kanyo koro tiagore ma koro chopo kuma koro ikon osome nyaka no school ahead. En puoch gi paka nyaka kendo miwa mijinga pana bende koro nyaka kaskori nyaka kaskora nyaka kaskora. So en puoch ma gende ke jo winjo chenro ni kata bed ni no se ng'ado en kocha to wuok tich ka wuok tich nyaka winjo chenro to ka en kumo nyane ne TV bende nyako nene. Koro en puoch gi paka ahinya the Duke of Rarieda. Wamor kendo wamor ahinya kama ichopeno. Edo chenro makaka onene Dr. Jo Ageyo Onditi wuod Rarieda wagoni ni congratulations kuom ng'ao pa fwambo gi keyo malo kabisa kuom okang' manyo kaw mar dhi ali kendo sidhi ayanga e mbalariany mar Eastern University ichopo okang' kendo en puonj ma bende chiwo ne joma ni chien kaka wan gini ni kanye kama jonego bende koro dhiye. Sini ang'eni isetiyo kod Jo Ageyo mana mapiyo piyo ang'eni sa to ringo mang'eny ahinya. To nyakwadhial jowete wa joka ma. Nyakwadhial Jo Ageyo en wuoyi mwageno kuom ahinya. Kendo mana ka Asini Abonyo wacho, ana achako winje chon diere ma pod nolendo KBC. Banyaka kendo chopo kamoko kendo chako bedo jatenda watiyo kode kama sani entiere cha. Taparo man en ranyisi maduong' kuom jofwambo ni nyaka jitiegre. Onge giko kata ka nise chake lakini dhia nyaka kama koro Jo Ageyo chopeno mondo wan bende ng'eni kama osebedo laktar no nyiso ni koro osemiye teko nikech sama wuogi miye gano mi the power to read koro osemiye teko mondo en bende otieg jomoko mondo jomoko masani bende donje e weche mag fwambo gi bende koro donje mondo koro oyudie puonj kuome nikech sani koro osepuodhe bo miye teko mar puonjo kendo share gik mo ong'eyo e weche mag fwambo gi. Koro mano en puoch gi paka ahinya kuom Jo Uyoma kendo waparo ni mani timo gima ber iting'o nyingwa malo kendo iting'o nying fwambo gi keyo malo nikech mano e kaka wasebedo ka watemo tiego jowa madonjo e industry e weche mag fwambo mondo kik ibed ni ka niseyudo tiegruok mokwongo kata first degree ati koro iparo ni kanyo e giko. Oyo Jo Ageyo oseng'iso ranyisi ni gigi nyalore. Erokamano. Governor. Aparo ni en puoch gi pak mana kaka jowetega osewache ne Jo Ageyo nikech sama achiel kuom jofwambo chopira